samoro gi duonde kata mana riwruoge mamoko ma bende kedo ne dwaro mag joma mine, nikech kinde ka kinde kwang'iyo kata mana kaka mine samoro ikedonegi tikedonegi to kwane kata mana ka iluwo ni kedo makamano ne ochopo kanye, ne ochopo okang' mokonyo joma mine kata uyo. Penjo maber nikech mano gima osebedo ka concern wa kaka joma endeleo kende, but kaka mine ma concerned about mine man grassroots monego bed ni ikonyo. Gini kano kete, it was the spirit was good. No kete gi chuny maber, kendo the intention ne ni mondo teg mine ka mondo miwa nafas, especially mine moko ma wanyalo wacho ni voiceless, mondo bedi so that kata ginyalo donje siasa mondo gikonyre. The idea was not ni koro kokao 2/3 cha, no kokao mine to me position to mano koro semiwa ginene positions wa. No, the idea no ken kao nikech miyo nyalo bet kanye, anybody can be a woman, but wang'eyo ni tire mine be magin chuo. Gin chuo in the sense that gin giwinjo mana duond chuo, ipenje ni kata kapok odhi kamoro to penjo niya ni to wuon ng'ane or so and so, nikech gibedo controlled. Nyocha uketa karka ko ng'adhi kacha tago nang'o. So for as long as that is happening, mano nyiso nang'owa ni that grassroots woman voice ne pod ok nyal chopo nikech duond chwe ma pod wuoyo kanye kuonde monego decision making tables go onego bedie. So to that extent that mine no keti, mano to yes, mano to yie godo nikech ne wantiere gi 47 women, but I mean mano dogo medical wantiere gi 16 women is Senate. So to that extent the face of woman is there, yes, but gima wang'iyo ni to duond mine bende chopo. Ma that woman mano nego bed ni wang'iyo challenges moyudo ni to poverty mane nitiere, issues mag pi, issues mag kata mana ginene food security or insecurity for that matter, issues mag nikech shida mag mine gin ga cross cutting from Kisumu to Kure, gina the same. And gima wadwaro en ng'ama understand makata kodhi kuchocho to ng'eyo ni chien rach. Chien rach nikech no ae piny, nikech shida ma affect a woman in an urban area, kata dhako moro ma bet lwete nitiere gimoro opogore gi shida ma affect that woman manie grassroots. Emomiyo inyalo winjo ni ng'ato wacho niya ni aonge go, to samo wacho no onge go paro ni samoro onge 5,000 or 10,000. Nyaka bed ni nyalo resonate kata donjori kiparo to gi kimawazo gi a woman man piny ma konyisi no onge go ting'eni odno idhi ninde kech chieng'no. So that is something that we had envisaged, lakini ok poko timore maber kaka ne wadwaro, and it's something that we hope ni kata time biro maybe wanyalo review nikech the spirit ne ber, but no, it was not thought through. It was not thought through mondo or empower that woman in the grassroots. So we ended up in a situation where yes, a woman is there sitting there, but oko champion the cause of the woman nikech oko resonate kode, oko understand gima chandruok en gigima noteroji. So it is important bende ni mondo koro, even as we look at the new constitution, to as we review the constitution, mondo wang'e ni to ere yo mane ma ji nyalo dok piny mondo wang'e voices of women, mondo wang'e ni to inyalo lose nadi mondo konywa better. Yes. Mathulo mar kata mana bedo gi od bura, kata mana bedo gi mine ma bendo telo ne od bura 40 kod 7